Ni Commissioner mar County no Kisulu Mutua osingarita makare gwenge duto motingo gweng mag Tembe sub county Makuria East maro chuok magarita osebedo kathiro somo e kinde ma itimo penj maduong mar klas 12 mano KCSE kod mar grade 6 mongere kaka KPSEA kod mano mar grade 9 mongere kaka KJSEA. Prabich kod abiro moting jopuonje mayewuoyi maromo 18 300 kod 97 kod manyiri maromo 17 660 timo penj mar grade 6 maongere kaka KPSEA. Kabende jopuonje maromo 31 617 ma oting'o mago mayewuoyi maromo 15 909 kod mago manyiri maromo 15 788 dhi timo penj mar klas 12 kata KCSE ma higani e kaunti ma Migori. Lipot mogol kod migawo mar somo e kaunti ma Migori bende yango ni jopuonje maromo 32 333 bende dhi timo penj no mar grade 9 ma bende ong'ere kaka KJSEA e kaunti ma Migori e higani. E kinde ma hikruok dhi nyime mar penjgi, Kamishona mar kaunti ma Migori Mutua Kisilo yango ni weche mag arita kwe idhi jiw e kuonde duto mag timo penj e kaunti ma Migori. Mutua wacho ne skunde ma yande olore gwengo mag Tembe e sub county Makuria East nikech rochruok mag arita e tong kaunti ma Migori kod Narok idhi time penj kendo arita idhi ket makare. Kamishona ne ma Migori ne gidhi keto tesendo bila machiegni kod sikundegi mondo koro jiw arita kwe e kinde ma itimo penj. Wanafunzi wanaenda kufanya mitihani na sehemu hiyo kuna mashule ambayo yamefungwa kwa sababu ya utofu wa nidhamu ya usalama. Sisi tumeweka askari pale. Kuna mahali kulikuwa na kambi ya jeshi itarudi. Tunaongeza kituo kingine hapo, most likely RDU, ndio tuweze kudhibiti maeneo hayo. Kesho nafikia tutaweka curfew pale ya kutembea. Lakini wacha twende pale tukifanya mkutano tutaweka curfew. Watu waende nyumbani 6, ndio waamuke 6, ndio hii hata utofu ya nidhamu usalama ikose. Maana watu wana uhuru mwingi sana na sasa tuna abuse hiyo uhuru. Mutua bende ne wane piny owacho koro sechiwo ndalo 10 mondo koro jogo mantie kod bunde e tok chik e gwego ma Kuria mondo koro duoki kendo jogo moko duokogi e kinde mandalo 10 idhi timnegi apedha. Owach ni bundegi ema itiyo godo timo maundu ma osemiyo chenro mag somo kod moko nyaka sani koro serochore e gwego mag Tembe ma ode tong'no mar kaunti ma Migori kod kaunti ma Narok. Tutaanza kuchukua bunduki katika maeneo ya Transmara na maeneo ya Migori. Bunduki zote ambazo ziko katikati ya Wakuria na wale wa Kipsigis wa Transmara, government is going to get those firearms because hiyo firearms ndio imepea watu impunity, ndio imepea watu ujasiri ya mnayo, hata ndio inaiba hapa hii town yenu. Lakini wizi yote hapa siko na bunduki ndani. Yes, hiyo bunduki iko wapi? Iko na nyinyi. Na hamuna hamari. Siku tutakuja kuchukua, hatutakuwa na lugha kama ambayo tuko nayo. George Juma, Ramogi TV, Migori.